freedom mondo owach kaka gidwaro, to joma be ok dwar be nitie. Koro hate speech ochako donjo ka nikech constitution wacho ni inclusivity. Kimeko decision kata ing'ado wach moro ni ji okonyre, to ji te nyaka yud thuolo mondo oyud konyruok e gino. To ja hate speech ok dwar wachno. Hate speech specify a specific group mondo deal godo. Koro momiyo dwawach ni wach pesa to gino wase recognize. Emomiyo waketo this day mondo wang'e ni kawuono ni en chieng' piny mangima, ok Kenya ka kende, wuoyo kuom hate speech. Ma wan kama inenowa ni a wasewuotho kuonde adek miluongo ni informal settlements nitiere. Kibera, Dagoretti, Mathare Valley. Ma wa discuss in detail kaka joma tindo itiyogo mondo odhi olos agenda.